Mana kamano nyakuramga juang kamora mara mitira ka thul makende marwa ke chenro machunyo nagi TV kama kuongwa gwero kamano maduonga inya ne obongo nyakalaga nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kamandie mondo miwa chakwa twagi ka chenro ni wakelo ne kacha pile ka pile chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich kwa kolo kaja tulo mopogoro pogoro kage like sechegi wan kende kachiel kod moluor Wycliffe Omondi aka Nyang' mabende ochung'e komno mar Chemelil Tamu Ward gana riyo kod pro kod abiro adhigo kod mbaka kunyiso ni to lek mare ne jo Chemelil Tamu Ward en mane korom gajwango dhi nyiso ni to chung kachiel kod otiko mane gachiel kod pache kod gachiel kod wechego mag siasa kaka Uganda Luo mae momiwa kelo ni chenro machalo koda kamandi luo Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, subscribe YouTube channel ma Chuny Onagi TV tarik en tarik pro koda beach dwe mar auchiel gana riyo kod pro koda auchiel wachako chenro ni yo machalo koda kamandie kama tai chenro ni enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 akautul makene marua kika wachako chenro ni yuno machalo koda kamandie mheshimiwa. Yes. Aka Nyang'. Mano Nyang'. Nyenge tinde ng'eny. Ma wiko Nyang'. Wiko Nyang'. Wan gi Nyang' mosebedo seniors. Kuro ma Nyang' matin. Ma Nyang' matin. Okini Nyang' maduong'. En Nyang' matin. Jo dhok moro dendo uni krokodile. Crocodile. Yes. Mokwongo akathulu makene maro ke Chuny Onagi TV ang'eni wuotho mabor kabisa. To wamor kaka Chuny Onagi TV mondo mi chopi kende twago oganda. Ka wachako ma kamera mari mos na jokanya nam ni mondo ging'eni tiriyo nade. Jokanya nam akawo thuolo ni mokwongo mondo mi agone Nyasaye erokamano nikech ng'uono gi hera momiyo wa odiochieng' ma kawuono ma chopo ka. Wasegano gosiepna ma Steve James ni mondo abi ka. To chal ni ndalogo ruoth ne pok ochano kawuono mano chane momiyo chopo ka. Omiyo adwoko ne Nyasaye erokamano nafas momiyo maber mwabet ka. Wamedo mana kwayo ni gigo duto mwadhi wacho obed mana gik ma dhi konyo ngima japiny, obed gik mamiyo nying Nyasaye be duong', obed gik manyalo konyo gik mang'eny mantiere. Omiyo amor kachopo ka maneno karuka. Ageno ni wadhi bedo gi twak maber mbele kaka kawadhi. Erokamano kech ma Chuny Onagi TV nite jogo mabende koro nendo chieng' mokwongo nyiswa ni to mheshimiwa Wycliffe Omondi en wuod kae. Nyinga kabisa an Wycliffe Omondi Otieno maluongore ni Nyang'. Awuod jaduong' Maurice Otieno gi mama Olga Otieno. Mama Olga ni 2017 nyaka 2022 ne nominated MCA Assembly mar Kisumu ka. Omiyo an wuode ting'eyo seche moko nyathi jajuok ka koro osenyuole nitie gik moko ma koro kitimo wanyalo luwe footstep mag jonyuolwa. Koro omiyo siasa to osebede odwa kanyo kata mana wuon wadhi let gweng' miluongo ni Godabuoro. Godabuoro en a settlement scheme. Omiyo wan wayangorega gi gweng' miluongo ni Godabuoro. Nikech Godabuoro oting'o dhoudi te to wabiro mwabet kamoro achiel. An kanye monyuola. Jomango kanya nwang'o kanyo. Omiyo wating'o dhoudi te. Koro tinde wan wawacho niya wan jo Godabuoro. Koro an ni aja Godabuoro, monyuol Godabuoro. Asomo Yago Primary School mantie Godabuoro. Weche mag sekondari ma koro golowa oko to gimoro amora dalana ni Godabuoro. Koro aja Godabuoro gi tiende. Aja Chemelil. Chemelil Tamu Ward. Mopogore gi weche mag siasa gi japiny ding'e ni to mheshimiwa timang'o. An gi ohala matindo. Tich na yudo moro matime Homa Bay County. Ondika tich gi organization moro ma support nyithindo iluongo ni OVCs. Omiyo ahero weche sana mag education. Nikech kisebedo ng'ama dichuo, kisedhi sikul, nyaka ibed ng'ama menyo. Wuoth ka nyaka ibed ni nyalo manyo gimoro ma sustain family ni, anyalo sustain osiepeni. Koro jani masewuothono kaluwore be gi somba na nwang'o tich gi organization ma support nyithindo. Jogo mohero education, omiyo atiyo tijno
e kaunti mar Homa Bay. Erokamano, mporo kwadonje e wechego mag siasa mabende koro dagoyo mbaka kama ber kabisa wadakao kacha rieko mag kwere. Jodongo nobede tieng' ot negigo mbaka kata negigo ngero moro ka ni ang'e ok tel. Ang'e ok tel. Isewinjo ngero no? Ngero no asewinjo. Lernwa tiende. Jodongo nowacho ni ang'e ok tel. Nyiso niya, nyalo bet ni ng'ato nyalo timo gimoro ma ok ni kare. Kapok otime, to onge gima kisungu luongo ni regret. Kata ok onyal bedo sorry for gima pok otimore. Nyiso ni kata kitimo makosa moro, to koka ang' iwacho bang'e ni dang'e de ok atimo ma. Mano koro gi understanding na matin mar ni ang'e ok tel. Nyiso niya, inyalo bedo gi chachni moro mag giki mitimo. To kose chachni, kokifwenyo ni karaka, gimoro notimore marach. Koro ibedo gi that regret. Inyalo nyisi niya, wuoda dhi sikul. Sikul biro konyi mbele. Sama in chako weche sikul, to iweyo gi kore ni ambe asetemo ndi aneno ka gino ok konyago. Sama koro jowetegi moko samoro nwang'o tich kata nikech sikul kata idware e kiwango machielo. Koro iwacho ni kata an ang'e adina somo kaka ne jonyuol nowachono. Kata jaduong' moro koni ni yo midwa luwo ni to ok apar nober ahinya. Kata iwacho ni kaka maluwoga pile. Kaka maluwoga pile. Kidhi ma gimoro marach otimoreni, tiduogo iwacho ni kata nang'e dawinjo wach jaduong' cha. Omiyo an mane kaka ngero no ayude. Erokamano mheshimiwa. Nyiswa gimomiyo idwa we migawo mar OVC Homa Bay County tiduogo telo. Chemelil Tamu Ward. Oganda mathoth manyo tich. Iwe tiji bire siasa. Kosedhiriwogi. Erokamano nikech tich maber. Kata penjo maber misepenjo no. Ing'eyo nitie gik moko minyalo timo to iparo gweng'. Nyaka ipar gweng' king'iyo yore mag somo sana sana kama an go gi interest mang'eny. Ang'iyo gweng'wa kaka chal e yore mag somo. Agombo ni empower nyithindo. Ing'e ni ok wabitiyo nyaka chieng'. Nitie kamoro ma be ibiro weye tich. To an gimoro osebet e chunya ni gweng' maeno penjo moko nitie ga ni ng'ane ni ndalogi ne en kanye. Kaka gweng'wa kanyo wan gi ji ma prominent ahinya ma ok adwa luongo nying-gi yamo ka. Nyalo kelo weche mang'eny. But nitie seche moko ma koro sani inyalo nene dala tipenjo ni ng'ani kara ne ama na gweng'wa ka. To gweng'wa ka kama notiye dak winje kata ni ng'ato nodong'. To dak winje kata ni no empower ng'ato. Omiyo chunya gombo ni sama pod an gi nguvu ni wanyalo empower ng'ato. Wanyalo empower ng'ato. Samoro official employment ema ok inyal bet gari. Itiyo kocha titiyo koni. But nitie gik mang'eny ma be pod anyalo offer ne the organization e capacity machielo. Ka koro ken mar employment. Mondo mi ambe abika wan ing'ene gweng'wa gimitimo maduong' en tij puro niang'. To tij puro niang' ni nyaka ibed ni in gi yo miluwo. Ka yo osetamore miluwo, to ka pesa ma be nyithindo nyalo dhi go sikul be koro onge. Nikech our main economic activity en puro niang'. Ka kambi samoro dhi gi bathe. I feel ni an gi nafas maber manyalo kelo issues gi e Kisumu County. Nikech a leader ok ochuno ni role na oruma kanyo kende. Nitiere influence. Kaka kura sebete migawo ni mang'eny ni. Donge organization moro da wuogo kata mabe otime the same thing matimore Homa Bay gweng'. To kotimore kamano, ting'e ni mano kore morna. Bera kata ka ji wacho ni machato nobiro nikech ng'ane. Iwinjo ka imor ni kara nitie gimoro ma otimore. Nitie joma pod wa praise kawuono nikech gik manotimore. Kata mane gi influence e gwenge gi go motimore. Wacho ni kanisa cha dine onge jaduong' ng'ane. Dine ok ogere. Kata skul ni dine onge jaduong' ng'ane. Dine ok ogere. Kaka wan kata yakwa no kiwinjo story minyisi jodongo manotimo gik moko momiyo sikul kata mayago no bet. Iwinjo ka they are still proud
The former chief Ogalo gini kiwinjo gi jaduong' Onyango Gwang' gini gin joma iwinjo ni kara nitie gima ne gitimo ka skul chakore. Erokamano. Mheshimiwa, Chemelil Tamu Ward, kapok apiny to dwa timo ang'o, nyiswa ni to ang'o ma bende isetimo ne jo Tamu Ward kata jo Chemelil Tamu Ward magi nyalo parigo magi wacho ni wuodwa adier ma to wuodwa nyalo miye tel kaka isemulo ngimagi. Erokamano. Chemelil Tamu Ward kiwuothe gweng' ka gweng' moro nyaka iwinje niya Honorable Awiko Nyang' nochulo ne nyathi moro fee. Kata kok otime ne ji te nyaka wang' iwinje niya nyathi moro nitie to mabe noneno kama gombo ni mondo dhi sikul mokawe level moro masani dhi sikul. An gi typical example ok miwacha wacha ni ageso ni ng'ane nyalo bet. Gin gik ma ging'eyo e gweng'wa kanyo. Nitie nyithindo madhi sikul nikech Awiko Nyang'. Moko ni under full scholarship. Nitie moko madhi sikul ma yuda siling 5,000 3,000 ma janyuol moro gonie simu. Mago osetimore mang'eny. Omiyo mago nyaki iwinje gweng'wa kanyo. Ni ng'ane osemako bada ng'ama kama. Moko to kawaida ma samoro liete obete gweng' ang'ogo mago to tinde koro ok kwanre. Gin gik ma samoro lweto nyaka chope. Ng'eni abe ane wuodgi matiyo oko. Omiyo gimoro katimore e gweng' nyaka wach ni kuong umanye be Awiko Nyang'. Uwinj ni en to wacho nang'o. Ma kidhi Chemelil Tamu Ward ok idwar introduction ging'eyi. Awiko Nyang' ok timne introduction Chemelil Tamu Ward. Mano ng'ama nyo biro dak kanyo nyoro. Kech ng'amo nyuol kanyo. Ng'amo somo kanyo. Ng'amo jana ne odonge i gweng' ka. Introduction mane. Kipenjo mane nyathini kara Nyasaye oyawne yo kuma nodhiye ni. Oduogo paro gweng'wa ka gimoro nitie manyalo timore maber. Mano kende ma ang'eyo. Nyalo go simun gi gige mang'eny mutiyogo ka joma nigi lony mang'eny. Ipenja penya ni ato ng'ena uru ng'ato na Awiko Nyang'. Kata ka pok lweto romo kode to wacho ni ng'ano to ang'eyo. Ang'eyo. Ng'eya does not mean kata ni supporter. Nyalo bedo ni ok in supporter na but ing'e ni kijana mo nitie ka wuod Olga minwa mong'ere mang'eny ahinya by the way. Wuonwa ne ng'ama cool. Koro minwa ma weche siasa mag ODM osesanda ahinya iluongo ni Mheshimiwa Olga. Koro ng'ene na wuod Olga wang'eyo. Ang'o ma dhiri ahinya mondo kaw komno mar MCA mar Chemelil Tamu Ward gin ma bende samoro odhiri mondo mi idhi lar komni. Apil ni jotelo mosebet osetimo gik mane ginyalo timo. Ok adwa ni chal ng'ama go ng'ato. Jomosebet osetimo kar nyalogi. Pok otimore kaka nonego chopi. Chemelil Tamu Ward aparo ni ka nitie ward moro be magikonyore e Kisumu County ka ema onge gimiluongo ni vocational training. Mineno county okworo kamoro amora ni. Chemelil Tamu Ward noonge. Nitie building moro e center wa miluongo na Chego. Building no noger gi Professor Yecho Lweny ka ne en MP. Alafu ka devolution nobiro part mar vocational nodwok e county. From 2013 nyaka kawuono ni wan waonge gi gimiluongo ni vocational training. Ing'eni vocational training kani e gweng' kiweyo kata puonj mar nyithindo minewa moko dong' de use kata nyuka kanyo. Dong' de giuse kata chapat moro kanyo to ang' godhiambo dog gi gire moro dala. Dong' wane gi nyithiwa moko ma be no train kata ka en Kisumu Polytechnic ka ma dende ke ne ng'ane tije mag plumber gi to koro waneno ni in ema mondi puonjnwa ka. Wadwa ni wa create employment mar nyithiwa. Mago gik ma samoro kaparo kang'iyo gweng'wa no anwang'o ka rem nitie. Ta feel ni jotelo mosebede ma poko opush maber mondo mi gigi timre. Nitie gweng' miluongo no Oduo sani ok inyal kalo kiwuok gi yo moa Chemelil chiro nikech daraja cha nodhi ong'adore. En gima lit niya each financial year pesa bedo allocated ne daraja no. Pesa bedo allocated ne the losses. Nyaka kawuono kidwa donjo gweng' miluongo no iluoro Muhoroni kiduoge idonje matiende niya
kata ka ng'ato tuo monego bed ni ne lawogo kamoro ok di lawgo, to sana sana koro ka koth ochwe, nikech ndara be koro onge go, sana sana koro ka koth ochwe to koro rach saidi. Omiyo magi gik ma kang'iyo gweng'wa kama nyisi ni Goda Burono, kiluwo kata yo ma ero donjo dalana, an gi dalana, yo ma donjo dalana no okethore kabisa. To okethore nikech ang'o? Tingni luwe moting'o niang', onge maintenance mitimone. Yoregi kwang'iyogi moko osebet e budget from 2013, and wapenjore ni to ka budget gi osebedo allocated ni onego bed ni losogi, ang'o miyo gidong' kaka gintiere ni? And remember niya, gweng'no nikech en gweng' mar niang', tie pesa miluongo ni cess ming'ado. Chon kambi ne retain kapok ne counties obiro, ne retain ne timogo maintenance kigin. Sani okwongo biro ei county te, county ema koro decide kaka tero gi piny kono. Koro afil ni an gi nafas maber manyalo push go gigi, makata ka dwaro some legislation ni mondo waketi e county assembly mar Kisumu, keta legislation ni a certain percentage, kata ka okente, kech county be nigi services madwaro pesa, kata ka okente, to certain percentage onego bed retained at the local level mondo me gigi koro ok chandwa ka wan gi some committee to pesa ni nitie, kata odong' mane kambi, to nderni waonge ndara. And kawuono Mijumbe ne nitie area ne konyowa ndara main ma kamoro ni Chemelil Academy kadhi Achego. Impossible. Ok inyal kalo kanyo sani nikech otimo bugni ma kata gimitimo. Omiyo wan gi chandruok mang'eny. The same to kata Kibigori, wuothe blog go idhi ng'e kata block 5, inwang' bugo mane bath ndara, bugo kende ok nyal los. Kambi makethonu ndara kose jotelo mok los ndara? Ndara mok bed maintained. Ndara ok bed maintained kaka dwarore. And gigi samoro koko ok rach. Inyalo lokori janeke gaga koko tiloso ni gik moko. Kose los ni teleng'. And afil ne jotendwa ma samoro osebet gisetimo maber ma gisetimo. To afil kian pok gidhire enough mondo mi otimre kaka onego bedi. Nyithiwa ok onego bed ni be koso ma ok odhi skul to wan gi allocation monego gitimre nade, gidhi go skul. And aneno ni onego bed ni nitie plan mabet. Ang'eyo ni county golo basari, MP golo basari, nomiwa nyaka be MCA be nitie pesa moro monego bed ni golo basari. Onego keta clear structure ma nyithindo nwang'o go pesa ni mondo mi ji oyude te. Anyalo bet ni an ng'ata achiel ni nikech an so vocal, ang'eyo the MP county kiduoge ka be an chap ang'eye. Kore nwang'o ka one person nyalo nwang'o basari across, to nitie ng'at moro ma is deserving ma ok onwang'o. And ma calls for all leaders mondo bed piny kata kok en within your mandate. Kose yieri jatelo, ing'e maber ni representation nyaka ibed ni nyalo timo ne jogi maber. Koro mage gik ma driver ka samoro ang'iyo gi kaka gichal, mago driver ni aneno ka nitie gik mwanyalo timo. ECDs waonge go. ECD waonge go e gwenge wagi. ECD ema noene county. Junior secondary mago to noene sirikal maduong'. To matin ni igere ang'o? Osiptende wa yath onge. Mago gik mok ine tam ward. Ok ane. Ing'e ni there is no need noger gimoro machalo osiptal to en kanyo to kinwang'e services. Bise kao thuolo mari kata mana batik mari mar rango budget ma samoro noket allocation mano miu ward maro ma Chemelil tam ward mar ng'iyo ni magi mato ni wato magi pok otimore. Nakoni ni kwa chako elo gik moko nikech I have all the budget estimates mosetim gi Kisumu County. Ila ma duondo nagi japiny dwa ng'eyo ni tang'o matimore ka. Ing'e samoro ginyalo wacho ni kara nyang' wacha awiko nyang' wacha gima onge. Awiko nyang' ok wuoye propaganda. Nyalo miyowa kata ranyisi samoro gik ma nokete budget to ok nere gi sani
jopiny samoro nyalo ywak ne jotelo MCAs kata bunge matiyo sani to kara giywak to makosa ok margi, pesa onge, allocation ok otim. Koro miwa ranyisi kata allocations moko mipane ne tim ma inyalo wacho ne japiny magi ma to nan kandie to chal ne jatelo lalgo. Budget mar Kisumu County 2023-2024 Oduo Bridge nobed allocated 4 million. That one you can confirm from the records. It's there, the kata website mar Kisumu County. 2024-2025 ing'eyo gik momiyo kadwa wacho weche gi kama samoro kama inyalo bet ni wacho gik matimore kucho manyalo keti be at loggerheads kata gi the county government to gin gik mar there. Twice Oduo osebedo allocated 4 million. Oduo Bridge chalo nade sani? Oduo Bridge pi nodhigo, it is not there. En gima is not there. Oksamoro onango pesa malose en 1 billion to ket ne 4 million. Bwana nitie gimiluongo ni feasibility study. Mami nyaka engineer. Ok nyal ket gimore budget ma ging'e ni ok nyal lose. Allocation mano miye noromo gere maber. Allocation mano miye noromo gere. 4 million James ok en pesa matin. Ni iluonga ni 4 million. Gimotimo kamoro kwani ute mwagero gi gin million 2 point something 3 bridge ni en kare gere gi pesa dini do wacho ni to sama county allocate pesa matin representative wana ne kanyo kech gigi nyaka dhi through the county assembly ema puodho budget te executive kelo ni gidhi through gigo te gine ma gipuodho to giduoko koro ne county mondo odhi implement. In that implementation omigi thuolo be magitimore nade gi follow up niya gweng'a nochiw. For example gweng'wa yago nitie dispensary ma by 2017 onego bed ni nosego tado. Budget ne noketi no onego bed ni gotado. Ogere ne en ga location over about 3 million. Mogere kosege to ket kanyo onego bed ni nigo wiye. Pesa noko samoro amene samoro keto gi to priorities gi kao pesa to gitimo godo gik moko. Samoro gigero godo ndara. Then what is the purpose of public participation? Kisebire public participation ma wantie wanyisi niya gima wane wadwaro ka osiptal e wan go od nas onge ka nyiso niya nas ma ka odak Muhoroni iparo nego wuok ka sadi saa 7 kata saa 8 osewuok odok. Ere kaka idwa chiwo services ne jogi tok sapa nikech tuo to kang' ne nyisi niya wan wabiro ga mana gokiji. Allocation moket ne pesa ne dhi kanyo koko tiyo tiduoke county. Mane penjo mineno wapenjo ni kokete mabe county olungo financial year no mochako gine machielo en pesa ni odhi kanye nikech onge pesa minyalo keti niya ni project go moko ok otim ma pesa gi onego bende duoke county. Mage penjo mineno wapenjo wadwa ng'eyo niya gigi koketgi gidhi kanye ka ok otimgi ka priority no mi another project it is okay come back wachnwa ni pesa manoket kacha county ne nigi emergency mar timo gimachielo then gi some special program to ka pok waneno en gine mowuok waonge gi en emergency obed kata mar tuo moro mobet pandemic moro madwaro pesa mar county. Omiyo these things are there. Ok wadwa ni wawuoye kamano ema nyisi ni these figures samoro ki igolo gi gin gik ma inyalo tang'. Ami a typical example gi gweng'wa ma en yago. Od nazo tamore rumo nyaka kawuono. Ot manigero ne health worker ni nyalo dake. Otamore rumo nyaka kawuono. From 2017 no gol pesa. Pesa no gol. Karango ma tamu chamale tamu wodne gango ma unyalo wacho ni unene ber ma unene sirikal ma manywanda. Mar manywanda koso mar county. Mar county wodu mar midwa chungene. Betie gima nyalo kwane. Baba temo ng'iyo kata sama ineno ni pod aparo nikech gimotime en gima nenore. Koro temo go wang'a ang'i gimotimore e ward no. Koso jatelo kata salary be ne bedo ok county.
Aya kora mga juang makapana gikanyo da dia yo matin wa mheshimiwa Muthepi Martin kamwa duge tolo mara ariyo kora mga juang to dhi nyiso wani to odhi odwano kaw komne kachel kod otiko mane med mana kete chuny Nagi TV wadogo bang samachuok. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche maga. Siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook. TikTok. YouTube. Kod X. At Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Wadogo kende telo mara retuno mogik mara duondo Nagi kama podwan kande kachel kod moluora Wycliffe Omondi mochung kacha e kom katolaro kom no mar MC mar Chemelil Tamu Ward e gana record pro kod abirio wachono kwa duogo to dhi nyiso ni to chung kachel kod otiko mane. Erokamano, akia ni oganda gi nyalo nena te we atim kama mondi matin. Kaka sign. Chama ma wan go en ODM. Gima nyalo moro Raila Odinga, jatendwa manosewewa kamoro amora ma entie, en kwarito chama mar ODM. Mane mwandu manowenwa ni mondo wariti kaka joluo. An ka chung ta chung gi party mar ODM. Mae temo ni mokwongo. Mae mokwongo. Mae mokwongo, mae madhi kwongo chung.
ma MCA ma current MCA ma bende sana embe no dhi gotiko ma ODM en ODM MCA ma wan go nodhi gotiko mar ODM. Jomoko bo chungo tiko ma ODM pok giwacho kama gichung'e. Ino ka mbele chalo nade kodi? Mbele ber. Mana nyalo wacho ni. Ni mbele ber mang'eny. Ok dhi gwenyi? Gwenyruok gin kit siasa. Luwore gi kaka ibet. Kibet iwinjo ko oganda mathoth osebedo ka ywak e chama. Mano kawaida, nyaka ji ywagi. Nyaka ji ywage chama kamano. Mano kotimore to dhi timo na. Ok adwa wacho gima pok otimore. Mano pok otimore. Mano pok otimore. Lerane chir ma en godo mar kech samilerono to bende jo Chemelil tamu dwani ka wuodwani otegno maromo nade mar dhi kawo komno gi otiko ma ODM. Oting'o en mar ODM. Kenda ja ODM. Kuom ndalo maromo nade? Life member. In gi lemo moro e party? Mar ODM. Ana delegate. Ana delegate at the constituency level. Omiya ja ODM. Mano ok miya advantage over others. En gima jilaro. Ok dakwam ni abet ka ni an makoro nyaka ODM landa. Ok otimre kamano. Somebody else gini wadhir jopiny kaka gik malero ni ka ni wadwa timo negi. Obed empowerment mar youth ma wan ge gweng'. Obed empowerment mar mine. Obed jodongo nikech jodongwa gin kaka kiseng'iyo negi weche mag niang' inyalo chul maber. Puothe gi tingni nyalo kawo negi niang' machopo e factory itiekori kodgi gi plans man go mabeyo ka lero negi magiyie momiya otiko e yo mayanga na yombo. Taka tok da wach ni idwa kwame samoro otiko to kiyombo. Mano is not democracy. Democracy en ni jite odhi race. Wadhi race. If somebody else wins fairly, ang'o machuno ni nyaka kwama ni ane madwaro gine gi ODM. Mano ok en competition. Omiyo I believe in liberal justice. Ka ng'ato timo gimoro, ka ng'ato ohewa gi ideas manokelo ma jopiny owinje momiye, it is okay. Ka jopiny osewinjo gik ma gineno ni nyalo timo negi, emomiyo nyisi ni gidhe rate masewuotho ga e Chemelil Tamu Ward, gik mokari adek ma ginyalo neno kata the boda shades mag pikipiki pok oyiera kamoro, but they can see them ni gin gik mantie kanyo. Anyisi ni tournaments ma inspire youth sama koro lor school kama mondo yudhe wa kik par gik mang'eny, gin gik ma se organize Chemelil Tamu Ward migoyo ma nyithindwa koro are not idol. Sama nyathi kata kijana moro bedo idol ema ang' odonje kata this drug abuse to gibet kamoro, but kiya go mipira ichake gokinyi goye nyaka odhiambo ijony ma kata gir ng'ato ok dipar ni dwa ka. Matiende ni your mind is preoccupied. Nitie gimoro manitimo. These are empowerments masetimo ma ok wacha. Balls gin gik matinde kora chiwo. Ma uniform ringe e Chemelil Tamu Ward. Ibiro nwang'o kondik ni Honorable Wiko Nyao. From Kibigori kumoro mogo ward na duong'. Ward na Kibigori mana block 15 kucho. Wan nyaka 15 no te ni e Chemelil Tamu Ward. Dhi go kode tong' gi Muhoroni. Kamoro kode nyithindo kanye lo igogo tong'. Kamoro nitie ni Gablilo. Magi ng'eni anana te mibi songo. Me ichwe nyaka Kopere. Kuonde go kiwuotho ibiro winjo ni nitie gimoro achiel ka ma Wiko Nyang' notimo. Nochung' kata gi kanisa sama ne igere gibiro wacho ni. Idhi academy kanyo ibiro nwang'o shade. Nanyise dhi shade kanyo ibiro nwang'o shade mondik ni Honorable Wiko Nyang'. Moger man kanyo magi ywe omiyo gi nafas maber malich oumo negi kamoro. Gineno ni bwana ni kata kapok ochako modonje e tich to magi gik moko ma waseneno konyalo timo. Koro ok nyisa ni kech joma osetelo mbele osemiwa tich matek.
Masani kati nyiso ng'ato gima ber ma idwa dhi timo. In gi ideas maber, and you know we also have limited resources. Sani ok ditim gimoro amora nikech ionge ngufu no, allocation no be ok omiyi. Kich kata ando ok datugra ni koro sani dager ECD moro. Onyalo ma donje pesa na moro kata kokawa 100,000. Ting'e ni en ma achiel kende minyalo timo. Ok ditim kite. Samoro kabire county kata kono ga miya ura allocation kata maga beach kende. Nikech wan gi sikunde mang'eny e Chemelil Tamu Ward. Mago gik manyalo kwayo. Mamiwa. And gosiepe ga be ni alwora kata ka county okrom. Anyalo influence. Jatelo dware ng'at moro mabe ni gosiepne moro kata Nairobi. Ma anyalo nyiso ne bwana an gara moro adwa loso gimoro ka. County omiya pesa marom kama. E bugna iye. MPs timo gi kata ka gero sikunde. Onge gima tamo MCA timo ka bodwa gero ECD ne moro. Omiyo magi gik ma nanyiso jopiny. Matin masetimo. Sikul chula ni ento koro ok diwache nyaka ng'ato nyise ni bwana no nomiya kata sing moro 2,000 matero go nyathi skul. Omiya 1,000 moro achiel. Nikech basari gi biting'e miyo gi sing 5,000 mabe ok ochuno ni nyaka miyi meko ge from 2,000 3,000 magi mimi. Nikech kaka MPs wage be unyalo neno gi. Ok en sing 5,000 basari. Erokamano kanyo ma adwa nwadoya dhiane king'iyo Muhoroni mpogre kaachiel kod Chemelil Tamu Ward, Muhoroni mangima kisewuothe. Muhoroni unade e dongruok maru? E yo mane? Yo mar dongruok mar japiny. Kech kikalo moto ikalo counties moko ikalo constituencies moko kidhi Muhoroni. Ineno ka bende representation mar odhi ne chalo nade? Muhoroni ni samoro dhi tama wuoyo mang'eny nikech wuoyo mang'eny abiro chalo ng'ama kawo side gi faction moro. Ing'e ni wan gi ji ariyo motegno malaro kom MP. Wan gi the incumbent Honorable James Onyango Koyo manitie. Wan bende gi Mheshimiwa Nyasuna Robert be dwaro komno. Koyo osetiye ne hike mara 15 en e third term ne. Kendo pod odwaro 4th term. Jopiny ne gima gibiro timo about that. In terms of education, anyalo wacho ni Koyo osesko. In terms of education. Nadwa bedo very specific. Others be osetemo. To maybe not to the expectation of many, but osetemo kiwango ni gigi be ok ditim te. Itimo mana kar minyalo. Ng'amo donjo manyien be wanyalo wishe wel kapo ni ng'ato dhi donjo manyien nikech en gi milaro. Ing'e ni Mwanda koro ni e pap. Koro luwore gi ng'weji kaka wang' ne rengi. But an kaka Honorable Wiko Nyak, an achung' adwaro kom mar MCA. Idwa loko remo manyien? An adwa loko remo, achung' e kom mar MCA. Jo Chemelil Tamu Ward, ng'ama gibiro yiero kaka their MP, mano will be up to them. Ok abi direct ng'ata ogo kura the either way. Mana ka waseyudo tiko. Ka koro waringe otiko achiel, mano to koro chamo tueya niya, ng'ani nyaka koro ringo go kama. Omiyo I wish Koyo well, defending his seat. I wish Robert Nyasuna well, kamo manye kom. Gi usa sera gi ne japiny. Japiny en ng'ama winjo wach. Kata koro winje gi to en ng'ama winjo wach. Koyo biro wacho ni atimo magi ma. Robert Nyasuna wacho ni magi ma pok otimore adwa timo. I wish all of them well. Ng'ama ruoth ne miwano ne watigo. Jogo mabende samoro mondo itelnegi kaka jo Chemelil Tamu Ward. Yes. Pod wane Muhoroni mangima. Do ka samoro jotelo ariyo gi koriwe pap. To samoro jende chochore kata rakore e chilare ndek. In ka achiel kuom jotelo mabende wuok Muhoroni. Nyalo wacho nang'o? Gima adwa wacho gimoro achiel. Muhoroni onego wabed ni wan gi kwe. Kata ji orome function. Kwe gima ber. Kik nyithi ji negre nikech wach siasa. Siasa en gima kalo kawuono. King'ama jiranda in kiny pod wadak kodi. Omiyo siasa ma kawuono kik poga kodi. Ni an ng'at ng'ane, in ng'at ng'ane. And jo siasa wagi be akwagi gi muolo kabisa. Akwagi kate functions wa maji dhiye. Please, wabiye kata gi a number of people moro mok kel commotion. Wuotha gi ji 2-3 moko oromo. Gine mang'eny gi ema kelo miyo jendewa
ojende wa koro gwandore, ng'ane in, ng'aneno kigeng'a, adwa neno ng'ane, ang'o makia timore, omiyo yudhe. Enda gimoro awacho, kapo ni ok en function moriwo gi ariyo kaka koro liel kata mana kanisa, but a political function, kokin supporter mar ng'ato idhi omiang'o, ma ang' ne wach ne chwanyi. We dhi e function mar ng'ato kokin supporter ne. We ogo siasa ne otieki, odhi kamodhiye. Mane demokrasi, bi wach mari. Kiyiego, sawa. Ka ok iyiego, it's okay. But waweuru kelo koko e functions mag ji. Ng'ato samoro chandore loso function ne in kokidwa biro ketho, to no luongi no invite ji. And samo invite ji, you expect niya, joma subscribe to ideas mage. Ema dhi biro. Koro kik wakethuru rally mar ng'ato, kik wabedu ni wan violent e gik ma wadwa timo. Siasa biro, ibiro go ombulu tarik 10 dwe mar 8. Kosegoye to rumo kamano kendo chako rito higni 5. Ipa nade ber ka mbunge kata MP bedo kuom thuolo maromo nade terms adi ka ber? Aseparo gini James mang'eny. Aseparo ran kaka Honorable Awiko Nyang'. To chunya moro nyisa ni e kombe milaro gi te, to kane ber kako oket term limit mar president gi gavana gibedi te. Nago mon gibed gi term limit mondo mi gini omi nyaka jomoko be nafas. MP samoro ko sedhi terms kata mana 4. Magi ng'eni 20 years. 20 years, nyathi mochako skul cha nolawo university. Olawo university kong'e ni ng'at achiel kende monego bed ni kara bedo jatelo kanyo. Makomno samoro gweng'no koro lok ni, mano to ok komb ng'ane. Ng'ane ma nyaka bed MP makanyo. Agombo ni mondo wilruok obedi. Kenya be ji ng'enye. Ok gol ng'ato notiyo marach. Samoro jowaga paro ni kogol ng'ato ni ng'ato tiyo marach. Dak jogi bed naka Nelson Mandela, mane nyalo bedo president nyaka tho. To kako tiyo higni 5 wacho ni jodalawa, gima an nadwaro ni kik wabed gi discrimination against blacks or whites. Emomiyo kata kano yiere, tineno kokawo ng'ama jarachar no keto ni vice te. And kotiyo, owetelo gi the 5 years manobedi. To ka agombo ni kaka koro sani, ing'e maber ni Professor Nyang' koro dhi. Kodhi ni kata nohero dhi. Chiko wacho ni ti terms 2 mar 5 years each. Koyierie moro no, of course kore go after 5 years. Matiene ni ng'iyo scorecard mari. Bi isemiel maber, bi isetimo gik mane nyalo konyo. Ipana ng'o momiyo jotelo moko ok gomba weyo kom. Samoro gidwa ni gidhi dinwa. Kata mana mar dhi mbele. Ok ang'eyo, but apani chik kobedo to nyalo konyowa saidi. Ing'eni samoro miwacho ni kata an moko ng'ato diwach kanyo ni iwacho mana nikech pok iyudo. Imbe ka wang' iyude to ibiro mana gombo moke. Ting'eni chik koseketo kanyo to kati gombo koro ni moke. To koro ok di moki. Chuno ni nyaka koro sani oseromo. To kisekonyo oganda ni higni misebetego, kare nang'o gidwa wene jomoko matin. Manyiso ni ka loch koloki to pogruok moro nyalo beti. Pogruok nyalo beti. Ok ginyal tiyo machal. Tija komiya, gibe komiyi, ok nyal bet machal. Anyalo bet maber e area moro, idhi bet maber e area machielo. Mana kaka ineno samoro Moi ne ber e area mane entiere, Kibaki obiro, improve our infrastructure. Ineno kako time lokruok mang'eny. Sani wan gi William Ruto. Uhuru Bing'eno biro tema mare. William Ruto Bing'eno mako. En be nitie magik mopake go ni affordable wuod lang'ol. Ka winji maber to en ni mheshimiwa Koyo nengo we mondo jomoko bende mani viskuota ok awacho kamano. Agombo mana ni chik term limit oket term limit. Dongo mo nyaka loki. Mano to nego bedi ne kombe gi te. Nyaka obed kata mare. Wana penji kalure kaka idwoka ni Muroni siasa mabende samoro go Muroni. Bende nitiere lweny kacha ma samoro ji nigi luoro mok gidwaro wacho pachgi e public ni kigolo pach ni support ng'ane kata support ng'ane to inyalo yudori kamarach. Mago to luoro mantie. Mago to luoro mantie. To ok mano kata Muroni kende. Mago to nitiere constituencies wa.
Matiende niya, mondo mi wuok apiaya ni an to kura apingo ng'ane. Ing'e ni ng'ano nitie be jomodak nikech en. Ma winjo ni temo ni mondo igole e sup manochamono. Afadhali in ibed ni onge. Nikech idwa gole kamoro momako. To ng'at machielo be fel ni ng'ane. Ube ko tindu chama ahinya. Wambe we watimne nade wadonji. Omiyo dhano nigi luoro te. Ok iwuogi. Gisane gi the rise of goons. Ma jo siasa watiyo go. Miyo. Kechibane ni ok in thuolo mar wacho ni support ng'ane. Nyakidikri kik ng'ato ang'o bide dhot penji ni omera. Echa ni wacho nang'o chana awe na winji. Ok idwa lweny. Kwe ber budh. Kwe ber budh. Kwe no ber kabisa. Nyiswa ni to nitiere ndalo machien kacha chan nitiere ywak mag joniang'. Un jogo mabende koro puro niang' ne kembe mag sukari gi ne gin e lwet sirikal sani koro wawinjo ni koro dwa ketgi e lwetgi giwegi kata mana privatization. Nyiswa ni to lokruogni be nitiere ber ma jopur neno kata gima bende samoro dogo mondo loki un kaka jogo mabende koro nie sekta. James erokamano nikech penjono. Yiena kapok aduoko penjono. Adwa na condemn in the strongest terms possible the attack manotim Chemelil Academy. Ang'eyo ni e social media ka useneno kata mainstream media ose broadcast no uneno ka macha nitie kiwango moro mok adwa kete ni macha aluongo ni gunism. Akia ni macha kete gi tam mane. Gunism is understatement. Nikech attacking a learning institution, nitie kuonde moko makata ka ng'ama rach, nitie kuonde moko maka ng'ama rach, kata ibed ng'ama rach, onego ine ni ok onego attack hospital, ok onego attack a school. Omiyo adwa condemn tim manotimore no. En wach mane e lweto kwach kich. Omiyo wakwayo ni gi expedite the investigation mondo gik moko ket kare. En mano kela wacho niya, aparo ni the lease agreement samoro jomoko no misadvise president. Awacho mana ni samoro. Ok anyal ng'eyo. To lease agreement no ka no time no dwaro public participation malach. Nikech gima timore kacha en one thing. Ng'amo mi the lease ma en kibos. Samoro kia limit ne modwa stretch. Ing'eni wan gi nucleus kacha. Mane mag kambi. There are thousands of acres. Mantie kanyo. We have schools. Weri kata gi Chemelil Academy no. Ng'eni wan gi Chemelil Primary. Ng'eni wan gi Sugar Primary. Ma iluongo ni Banji. Ng'eni wan gi B1. Mago skunde mane ni under Chemelil. Okonyiswa ni gidong sawa. Ariyo kuom gi sirikal nokawo, but ing'en operation margi manomiyo gibet ne en Chemelil. Ne manage gi. Bedo ni gin under sirikal, but the factory takes care of everything. Ma koro nyiso ni nyaka chulo jopuonje. Chulo jopuonje to sirikal ne chulo. But ing'en ni kambi ne supplement. Mago are some of the services mantie kacha. Ok, sani to ko kaka school no dhi mobet free ni gik moko samoro nolokore. But enwa penjo maduong' niya, school ne dong' andang'a. Nucleus gi ne dong' andang'a. Kambi kende mane miyo kibos koso ne miye nucleus gi school. And par ni the PS for education manyo bedo transferred ni. No biro nyaka Chemelil Academy. Molero maber ni the school no kobedo list. The school stand independently. Matiende notimo gige kien. And the wisdom mar the former MD maninitie niluongo ni Toikong manogero that school. No poge. O separate kabisa gi operations mag factory. En kata diere mane Chemelil dhi piny. En odhi adha mbele. Kendo functional. Maber kabisa. Kendo golo ji maber kabisa by the way. Ng'ene ng'ane gino somo mana kanyo. Willis Raburu is an alumni of Chemelil Academy. Wakili Bonyo gine mago alumni ma Chemelil. Ge ogolo ji ma prominent. Omiyo school no wakwayo ni ento oringi kako oringo no. Ji owe misadvise the president. Gik matimore. Kata ng'amo mi ong'e kama oringo chope. And again kadwa wacho
E wechewa mag puro niang', japur nigi shida mang'eny. Japur nigi shida mang'eny. Wagombo kata nomede gine mar tan. Inyayo neno gichwalore gimede gi 250 moro per tan. Wagombo ne chwale omedre. To kata sukari mar Chemelil no ema ok dine area kanyo. Wawuoro ni sukari ni kare use kanyo. Jomwaneno ka gin e supermarket kundegi. Weri gi sukari ma supermarket baba. Sukari ma supermarket nitie nyaka Mumias. Sukari mar supermarket nitie nyaka supermarket ne dhi nwang'o nyinge kanyo gi sukari. Kambi wano nyaka ti nikech mano ing'e ni kambi na ema oterowa sikul. Niang' mana mani neno wuonwa puro kanyo no ema omiyo dhi sikul. Ok damor ka kambi gore piny ni japur ok dichul pesa ne on time. Lease ne ber. Wach kamano. Lease ne ber. Nodwaro participation malach. And the duration. You cannot lease a factory for 30 years. Nango nikech gope gi management. To ker to kodhi central to golo pesa machulo gope. Mheshimiwa adwani wawinjane ka jogi ne ywak, jopur niang' ne ywak nok chul gi management mag kambi be nok dhi maber. Koro paro nobiro ni mondo mi jogi kembe gi kaw to kete lwet jogo mabende joket mwandu. Jomoko wacho ne chakre ne mano timore gineno ka ichulo gi maber, ngima gi dhi maber. Kata ere ber ma samoro gino bende okelo mane onge. Akia joma wacho ni gima gidhi maber ichulo gi maber. Okay, time nyalo bedo ni reduce inyalo chul gi maber. Ata neno ka problem mane nitie kata ndalo mane nie sirikal ema pod nitie nyaka kawuono. Jatich matiyo Chemelil ka pod nigi tabu nyaka kawuono. Pod salary ne delay nyaka kawuono ni. Kendo ose accrue salary magi ose accrue mang'eny jatich matiyo ka. Joniang' nigi shida baba. Kera kiwe Chemelil. Ena Chemelil muroni. Gigwa gite. To kembe wagi. Ang'o ma kembe wagi miketo nyaka bed privatized. Kata bed list ne jogo moko. Ipani ma en nyalo bedo ni chandruok mikelo gi jotendu kose ma en chandruok mikelo gi jatend piny Kenya. Bende un kaka jotelo mawuok Muhoroni un go teku mar fight monen ni giwo dhi kare kose representation em wuonge go maber mar rito mwandu magu. Apa ni jotendu onego wuga collectively. Jotendu onego wuga oko maber mondo kembe gi oti. Chemelil an kadongo. By the way, kata katin kanye makana sechope tang'ena chopo Kisumu. Estate mondi dung mamit. Kia consumer gini nitie kanyo. Gin kuone makata janyuolo nwang'ie nyalo chwadi nikech itimo ang'o e kambi. En a very nice place. Kuonde mane wagombo mana ne wa visit. Sani kata ng'ama gombo ni dhiye onge. Kambi no ondiko nyithiwa di. Percentage adi momiyo nyithiwa ma e kor gweng'. Nikech kata percentage onego bed ni nyithiwa kanyo omi moko. Wang'e ni okay, umiwa 20% sawa. Miwa uruo. 20% workers ungadi gina lofu, gina lofu areyo. Miwa uru nafasi 200. Mara 20% no. Kanyo jogo okwame. Wainde ga mantie kanyo. Okrach kagitiyo to okrach. But the locals nyaka benefit yawa. En kamora mora. It is common knowledge ok ni ng'ato inside kata the people. Onego bed niya nikech koro kambino katiyo kanyo to ji kata 10% mano kurere kako konyo gweng'no. Koro agombo ni management kosa leaders wa. Gima timore ni leaders wagi samoro weyo niya an samoro senator roles ga gin mana mag senate. Onge kama nyalo romo gi MP ne wago mbaka ni ma onego timre. To ka en gima affect jou to utimo representation ute. Why don't you come together? Watch no. To watch ni Chemelil nigi tabu kama walose uru. Erokamano hinyisa ni wuok Nairobi County in bende sani tiyo kacha Homa Bay County. County mari en Kisumu. Isani Kisumu to dhi nade king'iyo counties moko bende wan kama ber. James penjo moko penjo midoni keta. Kisumu Professor Setemo. Professor Setemo mano nyalo.
mochopo kama koro chopeni. We expect ng'ama biro biro koro kik focus e gik mane professor timo, o focus e meke. Mane professor timo maber, odhigo mbele. Omede meke modwa timo be maber. Omiyo nafas mwasemiyo professor the last 10 years, and I believe ne professor osetimo the best kata king'iyo Kisumo. Prof osetemo ndi e gik mano nyalo timo. So, ng'ama biro next, oikre, ong'e ni Kisumu County, ma headquarter ni Kisumu Town, is the third largest city in Kenya. Omiyo kibire nyaka ibi kiikori maber kabisa. Jo mochungo ting'eyo. Jo mochungo ang'ete. Ng'ama nyalo taye maber. Ng'ama nyalo taye maber pod akia. Ng'ama nyalo taye maber. Ko to biro kiri bana ne nyang ne. Nyang imako dichiel. Iwinjo. Mako dichiel is okay. Nyang does not mean ni kawacho ni ok ang'eyo. To koro ni ng'ama luor. Ok aluor. But gima timore en niya. Agombo go gini e level na mondo mi kik abed niya adwa gwandora gi supporter na moro mane supporter for example kata Ojenda. By the way, Ojenda is my neighbor, and some 10 minutes walk from my home to his home. Dala ne kama entie goda buro kacha dala na ni. Gose luonge mowuok. Dala ne piny kanyo arito kolunga waburo wuoyo. Oron, Dr. Ron, be kama odonge gweng' moro kanyo na chego. Mano be kama odonge. Embe ne wuod gweng'. Koro koluonga, ing'eni an ng'ama tin, an ing'eni samoro luonga tek nikech idwaro gima tin. Lakini ahero kaka igo siasa, ok idwar rub shoulders gi jogi. Siasa mamuol, Gaga siasa mamuol nikech ing'eni mano kadonjore nitie supporter na moro ma en ohero Ron. Nitie supporter na moro ma en ohero Ojenda. An koro aseka moro samoro ohero Ken Obura. Magi ng'eni joma wan go ka. Erokamano kwa tieko nikech nyiso ni to Nairobi chalo nade kacha. Sifuna bende nusegole party. Nairobi a travel. Ok aneno mang'eny madawach ni ne nitie marach. Demonstration mago gik manitie chik. Chik mar Kenya oyiene ng'ato mapil ni ratiche ok odhi maber mondo miyo ng'any to ng'anyo mamuol. Ochiwo notice moyiene ni kara wuothi chop ka, security bendo chiwo. Ratiro be nitie gi ng'ama ok dwa dhi ng'anyo mondo mi kik interfere gi shughuli ne. Bendo dhi mbele kata kano timo business ne. Odhi mbele mane yorno. Otim business ne maber. Kawuono kapar ni ne nitie ng'anyo pase, aparo ni joka ne timo mana gima kisungu luongo ni commemorate. Ipani ne giluor kose polise mano timo tijgi maber? Ok giluor, gima nonego gitime ma gitimo. Wuoth peacefully, in gi a symbol of the Kenyan flag, in gi kitambani moro ma white, wuoth mos, idhi lei yuarath, kabane idwa ni kete no, ki kugone jou mane owe mos. Omiyo an mano to napuoyo the way motimorego. Koda bedi ni chapni nyaka bedi. Koda bedi ni chapni otimo. Jogo nigi ratich gi mar timo mano. Joma ne be timo ohala be nigi ratich gi mar timo ohala. Erokamano, 2 term kose 1 term. Omera bing'ena dwa certificate mar ODM tibro keta etap. Giwacho 2 term gi 1 term nikech nitie gik ma sirikal osetimo maber, nitie gik mosetimo maricho. Omiyo sirikal moro amora nyaka bed gi gimiluongo no opposition. Sani tinde giketo ni en minority. Ok en necessarily ne ipingo, but you point out gik matimore manade. Marach. Kama ok otimore maber, be wach ni erokamano ma osetimore maber. Kata chon ne nitie shadow ministers kanoseyier. Koseyier kamano nyaka bed shadow ministers ma correct the government some of the wrong in terms of policy. Kiseketo policy.
Omiyo an mana kaka party leader na nowacho samoro wacho tu tam bedo mapek. To prediction mari kineno no ng'ama nyalo kawo ker piny Kenya ka 2027 loch dhi kanye? Ing'e ni pok ang'e jomochung'. So far ang'e ni William Ruto mochung'. Koro pok ang'e ng'ama chielo mochung'. When they come, ing'e ni ng'ama ni e kom kende ma you are sure ni dhi chung'. To ng'ama chielo along the way nyalo wacho ni an atimore nade aweyo. So joma nyaka chop sama giwacho ni gidwa timore nade, gidwa chung'. Ja-Kenya biro yiero, obiro dhi e debe, higni 5 oseromo, obiro kawo scorecard to omiyo William Ruto. Koneno ni o exceed expectation, obiro bole to tam. Koneno ni en below expectation, igweye oko ni ng'ane dhi oko. Amana gi penjo achiel to watieko. Golo Sifuna kata ma lemone mar bedo jagoro maduong' mar party mar duond bura ma ODM. Yes. Be nitiere ng'ikni moro ma samoro nyalo kelo ne party? Akia ni samoro lawyers wa seche moko paro nade. Nikech bedo chandruok mang'eny gi ahero gima ne mbunge Meli owacho chien ka. Niya, dhirruok gi sana gi Sifuna no. Mede mana nying. Ing'e ni nitie ng'ato iwacho ni ogwal kikete pige. Ing'e ni kidire pi iwoni dhi nege kono. Kari kete kama miyo timore nade. Ochapne maber koro kanyo more. Nikech odwa no bede position mo o thrive on those controversies. Nikech odhi move kate court. Osewacho no dhi e court. Nikech joko timo the same thing mane gitimo last time. Matiende nodwa keti mana gi tugo menene timo gi. And wan gi joma ber, wan gi lawyers gi. Senior counsel gi tiende gi ni a very good position mar advising the party. Obe Sifuna ne ng'ama ne wewa kata gire die natural death. Ng'ama no chandore ga Babu Namwamba. Babu Namwamba ni winja kanyo ka Sifuna chape mabe odhi mawach de cho odhi okaw Labour Party. Moko odhi ka sani to aneno koduoge e ODM. Warwake ODM maber. Jogi we chandore gi Sifuna. Wach mang'eny onge dong'un gi ng'at matimo part ne role ne en gi deputy ne awebo aluonge ni acting kusene substantive Madam Omanyo timo role no kisenwang'o ng'ama timo role no we otim those roles kaka itime no but bedo ni dwa ywari kode sate dwa respond to him ing'eni chalo gima ODM koro koso tich moro nikech idwa mani ywari gi Sifuna we wang'i ane kaka odwa timo so jotendwa ema paro ni onego bed ni nwang'o yo maber kabisa mar handling all these issues amicably kata kok giketo e social media gang'o nikech ng'eni adwa nyisi gimoro achiel japiny ng'eni ok opogore en mana leaders wa ema nigi tabu gin ema gimanyre mondo gibed piny gilos girwa ni obed maber mane kaka wagombo ni ODM odhi gibeda beda kamano ka gisettle kata ka en oburu kata ka en orengo gibed piny giwach weche go gitieki nikech japiny kako odhi e supermarket gimonyiewo cha kaka ng'at machielo nyiewo bed jatutam obed jawan tam omiyo en hinyruok ne is constant kamano erokamano iluongo ni Nguyen Giahien mana wiko nyang the undisputed and coming representative of Chemelil signed by Oyaro Koyaro. Erokamano kuom gaywan ko kamana ka thuolo makende magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo na gi TV adundo jaluo chakre ne wachaki kacha saa 2 nyaka gi sano no koseromo kacha saa 3 gi nusu dong kacha dakika 3. Erokamano maduong' ahinya kuom ote magi mioro nwa ka studio kuom gaywan. Erokamano kuom bende medo kete mane chunyo na gi TV luo Facebook pages mago chunyo na gi TV TikTok bende ponono ne okiyudo thuolo mar winjo twagni ono makare nyalo yudo TikTok kwa keto negi gacha pieces matindo e chunyo nagi TV idhi yudo kacha bende e YouTube page mar chuny onagi TV nyakorom gajwang subscribe e YouTube channel marwa e medlo wakany korom gajwang erokamano bende ne jowa mane tok kamera crew ma chunyo nagi TV wan kande kachiel kod Morino Ure manonya dendi ma bende otiyo matek mane no chendo no chopo kamora mara mintire kachiel koda japichwa achiel kende iluongo ni Felix Mondi ma bende temo matek kabisa mar chenro ni bende yono makare kod Medusa mar chenro ni luongo ni Nelson Mandela Okore wuod Ofunyu Jerusalem dala maler kapok watieko mheshimiwa yes Nyang
Crocodile. Yes. Crocodile. Ma kamera mari. Kamano. Wachni mogik na japiny. Jo Chemelil Tamu achung' ka nikech ayuago gweng'wa ma en Chemelil Tamu Ward. Gik moko ok dhi makare kaka wa expect. Asechiwra kaka misango, asewuok oko kendo agombo natinu. Obed empowerment mag yudhe, obed empowerment mag mine, obed infrastructure ma is in the dilapidated state. Awuok oko mondo mi walosgi. Kwayona en mana ni umiya lwedo kochopo 2027 abed the new representative mar Chemelil Tamu Ward. Ang'eyo ni Nyasaye dhi tele gimoro amora nikech matin ka Nyasaye ni e iye to bedo mang'eny. Kao kamano to Ruoth Nyasaye mondo gwedhnau, Ruoth Nyasaye otelna ne Chemelil Tamu Ward. Ka wachak waromo kendo wago mbaka to wanaduok ne erokamano. Erokamano, winjo ni matin ka Nyasaye ni e iye to bedo mang'eny. Nyakwar Magajwang' ngero ma kawuono be ne en ni ang'e ok tel. Mane tayo chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyi Wan Oritu Masane. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.